Machiegni nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'iyo go dak kwero machon kod dak ogandawa masani. Ageno ni uriyo maber nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora muntie odhiambo ma kawuono. To kawuono thuon wach mwagogo kom piny ka ma juok Ramogi Ajwang' dwa nwawuoye en wach mar lowo. Wadwa ng'iyo chike mege lowo. Gi kodira mokalo cha ne wan e gweng' ma Nyango ma Kogelo kama jodongo nowuoye chike kod kweche mege lowo kendo ne wayudo ka nyikwa Ramogi weche lowo chando kaluwore kod penjo mwayudo ka ukelo. Omiyo kawuono kendo wadwa ng'iyo chikegi. To wantie ka kod okinde tieng' diriyo. Wantie ka kod okil ma juogi mar Ramogi Ajwang' to kod okil ma sirikal ema wadwa tuomogo tiend wechegi. Machiegni uru nyikwa Ramogi. Kaka pile batha tung' kacha Antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga e piny mar Alego mosane nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie no osawore uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola. Mano nyaruoth, mano minwa Nyalego nyadhi. An okego chieng' ochunge gochieng' onjula to kod Ochola Kakeya kochung'. Mago nerena, mago joka ruoth matek tek te. An polo go nyawendo, yawuot gweng' ywak ni to kendo polo ni oketho chiemo nade? Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kaka opakre omiyo ka in nyawendo kama nyaka ibed motang' ahinya nikech ang'eyo ni ka polo ogoyi miwende yawuoyi nyalo ywak ni oketho chiemo. E batha tung' e batha diere ka nyakwar Ramogi Ajwang' ok an kod ng'ama wendo ahinya kinde moko ne wasewuoyo kode ka To nyalo bet nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma kawuono eka ohango nene. Koro wakwayi ni inyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni in ng'ani piny Ramogi Ajwang' ka. Ago erokamano Okinja. An iluonga ni Oduor Odinga. Aod Sakwa Bondo, Sakwa Kowak. To an okew Alego be, an wuod Akinyi, awuo Nyalego. To an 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 an, an pu, puth ohero wach mar nuoya nuoya. Kiny aonge tienda maduogo. Erokamano. Erokamano okil. Nyikwa Ramogi Ajwang' aneno nuwinjo kaka okil be odilo juoku kopakre ni en wuo Nyalego. Puth ohero wach mar nuoya anuoya, an aonge tienda ma kiny daduogo. Nyakwata Kogot, wadwa chako luwo chike mege lowo. To kwadwa luwo chike mege lowo, wadwa ni wang'i oganda moro nitie e piny Ramogi Ajwang' ka miluongo ni Kimirwa. Sani githoth e piny Ramogi Ajwang' ka kendo wayudo ni sani mondo ng'ato okend nyako ma podi ok onyuol dalagi en ang'uono mar Nyasaye. Manyiso ni oganda ma Kimirwa ni othoth. Kapodi ok wang'iyo chike mege lowo kod Kimirwa ni kaka owinjore obende oyud lowo kuma min nitie. Lere nyikwa Ramogi ni Kimirwa ni en ng'ama nade? E, nyikwa Ramogi Ajwang', ng'ama iluongo ni Kimirwa gin kata en ng'ano monyuol gi dhok moro ma watiyogo no onyuol e ich simba matiende ni ng'ama nyako omako ich dalagi monyuolo nyathi koro chieng' moro oyudo ng'ama okawe modhi dak go ma koro okende en dhako to koro nyathi to nosenyuolo dalagi koro odhi kod nyathino katedo. Koro mano e nyathi miluongo ni Kimirwa, matiende ni ich simba. Erokamano Nyakwar Tau Kogot kuom lero nyikwa Ramogi wach mar Kimirwa. Nyikwa Ramogi Ajwang' en gima wang'eyo adier e piny Ramogi Ajwang' ka ni Kimirwa sani thoth nikech mondo iyud nyar wegi modhi tedo kamoro ma onge nyathi achiel kata ariyo kata adek kata ang'wen ma sani be nyikwa Ramogi nyalo wacho ni kata abich En ang'wono mar Nyasaye. Manyiso ni nyithindo miluongo ni kimirwa gi githoth e piny Ramogi Ajwang'. Samoro nitie miyo moro man gi nyathi kailano kamotede, nyithindo go be nitie mamoko madongo, koro digidwar ng'eyo ratichgi lowo. Ma mwadwa ng'iyo kaka omondi, nyakwata bro leronwa kaka kit Ramogi Ajwang' dwaro, to Kiluo Nyalego be nika bro leronwa. Kwata kapok adhiye kanyo, Kilo opakre ni wuod Alego ni okepe gi tek manadi. E, wuod Nyakabilo ing'e na ka koro wawuoyo e wach mar Alego. Alego en chuny piny Luo. Nikech e joluo iwacho ni nodonjoga gi grube adek. E grup ma, jo, ma miluongo Jokajok nokwongo donjo. Jogi nodonjo mana Alego. Jok manoluwe ma iluongo ni Jokomolo be nodonjo mana Lega ka gichako ke ka gimako kuonde ma tinde gintie. Jokowiny bende ka nodonjo bende Odonjo mana Galego. Koro Alego no en ema koro okil giluongo gi dho kisungu ni dispersal point. Kama nene ji okuongo bire to koro ji ochako ke. Koro Alego en chuny piny Luo. Omiyo ng'at ma koro wuok ma rembe inwang'o ka makre gi Alego. Onge gima onego buog ng'ato kanyo nikech ji duto e piny Luo an kayudo ng'ato to ahero ga namoso ji nang'o wuod Alego nikech kanyo mane mane ji aga ka ji ke ma ng'ato ok onego kech kata koa Migori to aluonge ni nang'o wuod Alego onego oyie ayie nikech kanyo mane ji oaye ka ji koro mako kuonde ma ji odakie. Erokamano Nyakwatao. Koro Ramogi Ajwang' wanyalo yiere gi Nyakwatao nikech humb Alego to pek. Okil kapok wachako twak, ka wawinjo kiwacho ni nyikwa Ramogi ni wuod Bondo, Sakwa Kowak. To Kowak ka nitie nying mar Odinga. Odinga ni dobedie ne en be ijuogi mapek nitiere gimoriwi kode. Koro ing'e ni diere moko bwana moro nowachona ni kifulo nyingi to onego iwache ma ka ng'at mowinje cha to owuok awuoka to owuotho awuotha bochopi dalau ma kendo ok ogoni simu. Koro an awuod Sakwa Kowak Nyamira. Koro Kowak mano gweng'a to dhoot mawuoke iluongo ni Kawuor. Kiwuotho Sakwa, king'e Sakwa maber, Bondo kanyo, to kawacho ni aja Kawuor, to mano wan e dhoot miwachono. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo watiek. Nyakwa Tau Kogot, adwa ni ilerie nyikwa Ramogi ni ratiro mane ma Kimirwa nigo e yore mege lowo e dala ma min gi otede. Nikech iselero nyikwa Ramogi gima Kimirwa en. Ratiro man ma en go e weche mege lowo. E wuod Nyakabilo ka koro wawuoyo e wach Kimirwa to wawuoyo e wach mar lowo miluongo ni. E lowo en achiel kuom gik miluongo ni gikeni mane joluo ni kodo. To weche mag gimiweyo ne ng'ato kama ng'ato odakie gi chiege gi nyithinde iluongo ga ni gikeni. To nitiere gikeni go ing'iyo ga juogi e igi ma gikeni ok en gima weth weth, en gima otegno ahinya ming'iyo yor juogi. Matiende ni juogi ing'e koro kata kiwuoyo ni culture, culture no podi mano mana juogi. Koro sama ng'ato ne we gikeni ni joge, torango mokwongo juoke tong'iyo rembe. Nitie gik mok inyal weyo ne ng'at ma ok en rembi, ma nitie kaka samoro kiweyo ne to nyalo ketho dala. Ok awach ni lowo ni kowe ne Kimirwa to biro ketho dala. Mak an koro awuoyo e gikeni sache ma koro wuon pacho weyo gikeni ni nyithinde nikech chon ne ng'ato bedo moti ma koro oti kabisa to koro ong'e ni onyalo tho sa asaya nikech koro odak e higni miluongo ni bonus ma en koro en ng'at ma sa asaya nyalo tho. Koro ochoko nyithinde to koro owenegi gikeni. Gikeni oting'o nyaka wach mowuok e dhoge mogwedho kod ojoge gi joge mokuong'o bende. Nikech ing'e ni nitie kuong'o ma bende onyalo kuong'o to nitie gweth ma bende oweyo. Koro nyathi Kimirwa sama jaduong' we gikeni ne dalane to jaduong' nene weyo gik mo omako min nyathi. Ing'e ni nyathi Kimirwa gi dho gi culture mar Luo sama iwacho weche mag idip to en nyathi mama. To nyathi ma jaduong' ma koro gin nyathi ma gin remb jaduong' wuon wuon mago iluongo ni nyithind baba. Koro kata ka ipogo gimoro to koro ing'iyo ni nyathi Kimirwa cha gik min ema min mare wene. Puodho ma min nyocha puro ahinya weyone ni aneno jaduong' isepogo ipogo lemo kaeri to mara ma bende en dero ma mara ni to nyathi ma ng'ane ni ineno to giwinjre gi jaduong' na mano to mano mar nyathi maduong' ni koro ing'e ni oduong' ni jowadgi bende. Koro mano e kaka ne ipogo gik moko. Nitie gikeni ma awacho ni mag juogi ma ok nyal pog nyathi Kimirwa. Seche milamo dala miweyo ng'ama jaduong' wene dala. Weyo dala tiende ni jaduong' we tekone. Owe tekone ni nyathi moro mowacho ni ng'ane in ema ing'i dala maber kik dala kethre. Mano koro nyathi mowen powers mamagi. Ma ng'at ma pingo nyathino to nyathino klawre kodi to nyaka irochri nikech ikalo lach jaduong'. Kama ne jaduong' okete tekone kikalo ni itimo gik maricho to okweri kata ipiem kode to kata obed mana nyathi machogo to en ema nowene power mag dala. Koro kar kanyo iwacho jaduong' owene nyathi ma kama teko mag dala mag juogi mamagi. Ma mago onge kaka onyalo wene nyathi kimirwa. Emomiyo nuwinjo chon ni ng'ato nene riembo nyathi kimirwa seche ma koro odwa we ka en ruoth koro odwa we ruodhe ni nyathine. Koro orango nyathi maduong' ema ni iweni ruoth. Koro nyathi maduong' en mane okwongo nyuolo gi dhakoni ok mane dhakoni obiro. Ema niwinjo ni koro nyathi kimirwa odar bodhi odonjo ei oganda moro. Koro iwinjo ga ni ng'ane cha ing'e ni gin go owete gi ng'ane giri koni. Nitie kaka gitudre. Mano en ranyisi mar ywaruok moro mane nyalo bede e yore mag nyuolruok Nyakwata, mar remo. ageno nyikwa Ramogi owinjo kanyo to kapok abiro ir okil, nitie miye moko ma be nyalo yudo ka kimirwa ni malong'o. Ng'ani nyithinde orochre arocha te. Ok onyal lamo koro ni malong'o ni gike nikech morochre gi to oneno ka kata samoro biro donjo e kong'o mar bu keth gike. E wuod Nyakabilo, ing'eyo ni nyikwa Ramogi Ajwang' mwalosogo gi giwinjowa kendo ging'eyo gik ma mane osebetie. E, rochruok mineno iwuoye no, nyikwa Ramogi Ajwang' thothgi ne neno ga ni nyathi kimirwa no tipone en tipo ma makech manyalo ketho nyithindo manie dala. Ma ng'e emomiyo ne ng'enyne ji temo ketogi mabor, nok dware. To nitiere ng'at mane kare nyalo kethre to oonge gi nyathi kimirwa. Kaka kari kethre, tiende nitie juogi moko maricho mamau masiko kari. Ne inyalo ng'adni rieko ni koro kendo ng'ama nyalo konyi en nyathi kimirwa. Koro ng'ato ne dhi kendo ogogo. Ogogo en dhako ma ng'ato nosekendo mowerego. Koro nodhi okawo ogogo tokelo mobiro gi nyithindo. Tiende ni remo ni eri mobiro ma ok remb ng'atni ok onyal rochre ka nikech e gima rochoga ka ni rochoga mana ne en gima rocho remb ng'atni. Koro kimirwa chak okel ka to en emobiro dong' korito dala to jogi to koro dhi. Koro ibiro gana nyingi kende emibiro luongo no mano en nyathi joka ng'ane mondo mi kari kik ruchre arucha kabisa. Erokamano nyakwata kuom lero nyikwa Ramogi kanyo. Nitie penjo mo mabiro duoge to wamiyi okil. Okil nitie nyithindo mag kimirwa gi seche moko gin ga gi buok kama gintie. Odak koluor aluora. Seche moko bende inyalo ga botne ayany moro. Adwa ni ilere nyakwa Ramogi Ajwang' mawinji ma samoro kuom nikech ok en hero mar ng'ato mondo onyuole kimirwa. Iki chik mar sirikal mondo oyie ni kama kimirwa ni kama min otede en gi ratiro e lowo. Ing'eyo ni awinjo kaka nyakwar tao owacho kaka nitime chon. To chik masani nitie kaka opogore matin gi mar nyakwar tao. Nyathi kimirwa, ing'e ni sama wuoyi dhi kawo nyako e chik masani, kiyude gi nyathi, tikawe gi nyathine no bibiro kode e dalau kata e dalani, to mano koro en ga nyathini. Mano chik gi dho kisungu mano koro wacho ni mano in mano koro en adopted son kata daughter, nyari kata wuodi. I adopt, ikawe gi min gi. Koro from kowuok chieng' mikawe no, bikele e dalani, mano nyathini ma sama ichako pogo mwandu ni, to en ema obiro bedo number one. Tipoge apoga ma kata en nyako kata en wuoyi. Chik ok sani chik masani ok obagua kaka chon. Kata en nyako kata en wuoyi, ipogo ne mwandu ni. Ma be kok ipogo ne, to ji odhi doho. To nyocha isendiko kata gima kisungu luongo ni will cha. Kaka mwandu ni onego pog. To yudo ka nyinge onge kanyo. To en aena gima ichungo be kendo kare los maber koro eka wechego dhi mbele. Koro en gi ratiro mare. Nyaka awinjo kitemo mulo nyaka mwandu mag jaduong' kapo jaduong' otho, to bende ipogoni apoka. Nyaka pogne. Mano en ga mano en mano en ga nyathini mikawo. Koro gima sani gima jo ka kapo ni kepo to aneno ka sani gima jowa moko timo ok okawo ma ok okawo nyathino. To kikawe bidhi kode bo en i odi en nyathini. Kiweye to ratiro ne ni kuom wuon gi manonyuole cha mokwongo. Koro odok manyo mwandu ma kocha. But kidhi kode to en nyathini. To kamitemo kelo awinjo kimulo nyaka wuon manonyuole ich simba cha. Kikawe midak kode ipuonje bodongo i odi kaka nyathini. Ipogo mwandu kaka ka wawuoyi weche lowo to aneno ki sirikal osire motegno nyaka oyud. Wuon cha be kong'eyo nyalo dok e kocha ni bwana chodna. Koro kaluwore gi ma nyakwar tao sama owacho wachno mano be gimobiro e pacha. Ing'eyo ni ka chon kaka nyakwar tao wacho ne en nyathi ma kisungu wacho ni disadvantage. To kirange chik masani to en nyathi ma kendo nigi gweth ki en nikech kikawe bidhi kode e dalani mano wuodi kata en nyari mwandu nyaka ipogne. To kata kisepogone bowacho ni ah anto kendo ma kata msakwa kani wuonwa monyuola tich ni kobare Ugenya kucha kata Lego. Idok adoka bi kendo gipogni nikech mano koro koro mano koro e wuonu monyuoli gima koro kisungu luongo ni biological father. Mano koro ratiro ni be ni kanyo. Koro onyalo yude didi? En ng'ama ogwedhore. En diel magorude. En ng'ama ogwedhore e chik masani. Erokamano okil. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo to moloyo nyithindo ma Kimeru. Awinjo ni sirikal chik wacho ni kama mamu nitie no kidongo kanyo be sama ipogo gik jaduong' in gi ratiro mar yudo ma kata kok iyudo to in gi ratiro mar dhi doho. Awinjo ka okil wacho mondo ibende opogni mari. Kendo awinjo ka okil wacho ni bende kifwenyo kata babu ma kocha ing'ama Nyasaye ogwedho kocha be inyalo chodni mo. Nyakwar aneno kiranga kanyo litni kose. But nyaka bilo ing'e ni wach mar Kimirwa ni ne wasewuoye e yo moro machielo kaka nikete ni ng'ato kong'eyo wuon mare ofwenyo kuma nitie. To bende onego bed ni wuon gi no nyalo dhi kowinjo kata ne en koro osebedo gi ofis mang'ongo to wuon gi ochopo to ne konega. Wuon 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 mare wuon wuon marembe. To wachone ni ing'e na an e baba. Koro abiro. To riembo wuon gi na an akia an ne kipuonja. Ma gik mayudo gi eki ayudo ma in onge gima nitime. Mana asekwero nyikwa Ramogi Ajwang' ni ng'at manomiyo ibed e piny ka en en Nyasachi mar ariyo kendo en e Nyasaye mineno gi wang'i ma en ok inyal wacho ni ipime kod weche mag piny ni mwandu mag piny ni ne ok opuonji. Bende anyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni kapo ni ng'ani en nene ok onyuoli mwandu ma in go gi ne diyudo kanye kata ng'at mapuonji nonedo yudi kanye eka puonji. Gima ng'ano notimo duong' mak pim kod mwandu mag piny. Nikech ng'ano ema ne Nyasaye gin gi Nyasaye ne gibet kanyakla bi gichweyi. Koro in ok inyal wacho ne bo an akiayi. Mani chal ng'ama nyiso ga Nyasaye ni manochwe manomi ma jachwech cha. Inyiso ga Nyasaye ni in Nyasaye in akiayi an pok aneni nyaka nene. Mwandu gi ayudo nikech ng'ato ema notera e skul. Mano ok ine ka koro ki ng'at man kod paro maliw. Ng'at manonyuoli ma in rembe. Mano Nyasachi mar ariyo. Ma bende en e Nyasaye mineno ga gi wang'i. En miye luor ma kata ojakong'o kata ng'at ma neko emomako oringo duk. To en manomiyo in e piny ka. Ng'ano mi luor luor kaka iluoro ga Nyasaye. Kuom mano seche mipogo mwandu wuod Nyakabilo to in kod dhako manikendo gi nyathi. Okil opimo kaka sirikal nene. Sirikal no ema osekata wacho. Maparo ni okil ibro leronwa mano. Ni ng'ato konyuol, nyako konyuol kata ok onyuol gi ng'at ma ok chuore mokende nyaka many kaka nying ng'at manomiye ich cha bede birth certificate. Akia ni okil ariaso kose nikech adwa nene ka gini chal ma parliament nokalo. Koro ng'ama biological no ng'ama lich ahinya kuom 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 kido mar dhano. Emomiyo sirkal orango monwang'o ni ng'ano nyaka many yo ma nying ng'atno nyaka bedie e birth certificate kacha mondo ng'ato ka ng'ato ong'e ni ng'ano monyuole. To mago gin gik ma bende beyo kata ka wang'iyo pinje molony. Wuod Nyakabilo kidwa telo e pinje molony miluongo ni Germany, inyalo luong ni UK, US giri ka. Jogo nigi siri moro ma jowagi ok ong'eyo. Ni, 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 ni kinde machon kirango muma ne nitie jok mane iluongo ni Nebuchadnezzar. Jogo sama idwa telo gidwa ng'eyo kwereni ne gin mage. Samoro in nyakwar Nebuchadnezzar tidwa telo ni ji kae. Ibro kelo timbe Nebuchadnezzar ka. Ibro ketho kodo piny. To wan to ok ine kaka kata mana e yor telo kata e yor pogo mwandu. Wan wapogo apoga mwakia ni ma nyakwar ng'a. Emomiyo ineno ka samo weche ok oriere kodwa maber. Nyakwata sam aneno ka ringo to kapok waduogi okil kata kapok wadilo juogi. Aneno kimulo kimirwa tiluorri ga pogo mwandu ka to jaluo ne ok ng'ama wuori dhako kaka joma sani nikech nwayudo ni jaluo ne nyalo sumo kata kodhi ma ka ng'ato ni dala to ka ruoth olime tisiemo ne ode nyang'ane ni in dhi nind kanyo. Nyathi monyuol kacha ma kidwa wuok gi timbe modwa chal gi kacha en tikete kanyo. Wuod Nyakabilo koro kikelo kama ber. Ukwa Ramogi Ajwang' obet kacha adwa ng'eyo ni kara jaluo ni nene ong'iyo gik moko e yo machal nade. Ng'ama iluongo ni nyathi kimirwa en nyathi ma ne min mare obiro kode e dalane kama okende. To nyithindo ma koro idwa nyuol e iye kar kaka dhako niga ei dala ka, nyithindogo gin onge kimirwa kanyo kata achiel. Ma nyathi monyuol ka ji nosenyuol to owetene ni ka to ae onyuole e diere ka to ae moko machien be nitie ma jaduong' ni emonyuol to en ema en e kindgi ka e no ok en emoduong' nikech en ok obi kode en e iye ka temie luonge ne en nyathi ng'ato mopogre gi wuon mare ng'e nonegi keche ere kaka dobed nyathi ng'ato to min mare otedo kaka onge gi nyathi nyuol ga mana e dala ka mano momiyo joluo ne ng'iyo kata ne ng'ama dhako mosekend bonyuom dhok en chi anyuola ni mane anyuola nyalo rite kata ka ng'ani okethre koka weche ng'ango to dhako ni onwang' ni kata chuore ok okethre bende kata koka ng'ango to onwang'e nowuotho gi yuore moro e anyuola ka ni umo wachno nikech remo ni en mana achiel ma ok en kimirwa dhako iluongo ni chi joka ng'ane ok en ga chi ng'ane. Erokamano nyakwata. Okil kapok wadilo juogi to tho tinde ng'eny. Wayudo ka nyithi kiye tinde thoth e piny Ramogi Ajwang'. To nitie nyithi kiye moko minyalo nyuol to min guon otho oweye to koro ng'ato okawe, watne moro okawe opidhe. Koro odongo kanyo bobedo ng'ama duong'. I chik sirikal obende oyiene ni onyalo en gi ratiro e mwandu ot modonje kata lowo onyalo yudo. Okawe ka oja kotin kose koduong'? Okawe kotin min kata guon otho to okawe kotin koro odongo adonga e ka osiep min janyuolne moro kata watne moro ema okawe ni nyathi nyathini to wa arit bodongo obedo maduong' kanyo. Koro chik ma sani nyathi mikawo weri kata gi ma jonyuolne otho kata ikawe akawa jonyuolne olal tisekawe bikete e odi. Nitie chik manokel mag adoption. Mano nyathini. Ma sama be ipango nyithindeni te ma idwa pogo gik moko to bende ipogo en gi ratiro kendo onyalo kata teri e doho kuma nikawe no. Sama isekawo nyathi biketo e odi kikawe kotin tipuonje itere e skul bochopo kata kumoro koro iwacho na koro ok adwa chulo ne school fees. Mano pod sirikal nyalo yware kodi nikech mano en ga nyathini according kaluwore gi chike ma sani. Koro mano nyathi da odno. Erokamano okil. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Mokwongo ka in Kimirwa iwinjo koler ka to chik sirikal bende duong'. Koro seche moko kama intie no ikwedi to Ramogi Ajwang' nogo ngero ni kuot ogwalo kumon dhiang' modho. In gi ratiro e mwandu ma dalano. Mano sirikal osiro. Ma in gi ratiro mar dhi doho mondo omiyi kanyo, kanyo okil osiro, nyakwata bende awinjo ka otemo siro kanyo. Nyikwa Ramogi Ajwang' wadwa ni wadil juogi. gi thum moro nikech wasebet kwawacho e kit Ramogi Ajwang' ka ni juogi sirikal yore kok odile to weche mwawacho ka lalnwa. To wadwa ni wadhi piny ma Zaire cha kendo nyakwata. E, Odemba, Odemba All Stars. Eh, odili juogi to nyise ni kwa Ramogi mana matin. Eh, Ni jowa ma wahero kuma Odemba All Stars dilo ga juogi. Gito ere gimoriwowa kodgi gi joka Ramogi Ajwang'. Ing'eno jowa mang'eny, joluo nitiere e gimiluongo ni East and Central Africa. To bende kata Africa mangima nikech jowa moko ni ga Nigeria kucha bende. To jomiluongo ni Nilots go gin joluo. Kamoro amora ma gintie e East and Central Africa. Emomiyo inwang'o ka jowa moko nitie i DRC, Democratic Republic of Congo miluongo ni Zaire chon. Emomiyo Odemba bende noyud kucha. Kata mana moro nitiere miluongo ni Joe Okello. Okello sani ogocho UK miluongo ni United Kingdom kucha, London. Okello no e jaluo mogo thum ka gin gi Madilu system kabisa. Ma mano jaluo mane gin ga kod Madilu en pod entie pod pod ok otho. Omiyo jowa nitiere kocha joluo ne nowuotho e piny mar East and Central Africa ni ma gimako lowo kuonde ma gintie gidak ging'eny kata piny miluongo ni Kindu nitie e DRC kucha. Eh, nyaka Rwanda giri kucha wan mana tiere joluo mawacho awacha dholuo to gin clan mong'ere kabisa e pinje machalo kaka Rwanda. Erokamano nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' warwako Odemba All Stars mondo odili juok Ramogi Ajwang'. Watemo nyisou adier ni kiromo kod watni bung'ere tineno kimor kabisa kendo inyiero. To thumbewa mege oganda man Zaire go be kikoyo kata kok iwinj gima giwero tiwinjo ka juogi omor iye kucha nikech ong'e ni mago jogi. We warwak Odemba All Stars. Aneno ka Wino Kibrit wacho ni mano to kod Wuod Alego ma jagoro. James Okello. James Okello. Jagoro mang'ula magoro udi. To kod JJ Obara bende koro ema dwa miel kanyo. Biseneno ka Obara miel. Okili nene osiepni moro bende ei abila ka. Aneno Ken Wuod Alego. Aneno Ken Wuod Nyajuok. Koro Ken Wuod Nyajuok warwakou, ero uru kamano. Tito ya Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wapuonjre luo kite gi timbegi to wang'iyo kaka kwerewa gi dewa machon odak mondo ogandawa masani oyud wang' e yo mwaluwo kik piny luo rochre kaka orochre sani. Ageno ni Odemba All Stars odilo juok maber. Wadhi nyime kod twak e chike mege lowo. Akwata Okogot, kapok wadhi e chik machielo adwa ni ibi ing'iye kit Ramogi Ajwang' ni nyathi ma ng'ato nodago kaka nyathi ma kich kata mokwany ni en ratiche ne en kanye e kama odonge ka. E wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi Ajwang', nyathi ma okwany, wawach ni ng'at mokwany, en ochal achala kod ng'at ma nene ng'ato okawo nobi okonye dak. Inyalo yudo kata ng'ama duong' wadu mosiepni, to piny ne lach chon ne nyikwa Ramogi Ajwang' kelo akela ng'ato to konye dak. Ma mago ema inwang'o e kor pinje ma wantiere e sechegi piny Ramogi Ajwang' ka, ni e dir dalau nitie ng'at moro ma en en gana jauyoma to in to ijalego. Koro iparo ng'ani nobiro nadi ka? Nene kwaru orwake mogere nokony kwaru dak. Konyo ng'ato dak ni isirogo kata wasigu mane goyo ji. Koro ng'at ma kamano en gi ratiro ni ok inyal riembe e lowo mane kwaru osemiyo. Koro gin jok mane ok okwan kama ikwane ng'at ma kimirwa. En ng'at ma nitie kaka okele kar kanyo mondo okony ng'ato dak. Ka en ng'ama okwany ma pod nyathi bopidhe bodongo ka, mano koro jadalani. Nikech en ng'at ma ji kia kuma noaye. En ng'at ma nene koro onwang' to okawe ni en dhano boloke ni en wuod dala. Koro en gima nosepogne cha mare ok ne nyal miye lowo maduong', ni miye mana kare miwacho ni kato bende koro obedie. Nyathi kich, ing'e ni kich sama ikawe samoro ing'eyo joge manotho ka. Bing'eyo gik joge ka mane nitiere. Anyuola ne ing'eyo. Koro ne inyalo pidhe kata i anyuola gi kanyo to gik wuon mare mago gikeni ma mage ma nyaka wene ma kimaye to nene jodongo go mana kom piny to kwero ng'at ma jamayaka mayako yako gik ng'ama notho. Ne gigi nene miyani oweye kapod okidoro to ok unyal maye mwandu mag wuon mare. Koro bende en nyathi anyuola kendo en remo. Nyaka pogne gima owinjre kaka ni dopogn baba. Erokamano Nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kama Nyakwata okelo. Okil Nyakwata omuloga gimoro kama chandi piny luo kabisa. Wayudo ni nyithindo manokaw ka kichgi, oganda Ramogi Ajwang' ne kawogi kendo gerogi kendo miyogi lope gidakie. To wayudo ki piny luo sani, gimoro owuok e piny luo kama ka ng'ato oyudo ka lowo midakie no nitie nying kwargi kata nying wuon-gi tidari. Ma gima ng'eny e piny luo ka kendo nyikwa Ramogi didwar ng'eyo wachni ahinya. Nitie jomoko ma kata sama wawuoyo ni lowo montie mane kwar ng'ato ogere kwargi. Koro kwaro cha notho, bu kwargi botho, koro jogo odwogo fwenyo ni nying jogi onge lowo ni idarogi. Lere nyikwa Ramogi ni chik sirikal wacho ang'o i lowo ma ng'ato nosedakie to koro idwa dare. Chik masani ma kapo ni nomi lowo higni mokalo, nomi kata kwaru kata babau moro kata jagundau moro to gidakie higni mokalo 12 to diere mane gidak kanyo onge ng'ama ne thagogi. Ng'ama nobiro bowacho ni en ma en ga lopwa be onge. Ng'ama chieng' moro okawogi boterogi kata ka chief be onge. To gidak higni 12 bokalo ka gidak gima kisungu luongo ni quiet position. Ere dak midak idak ka gima en kari. Kosekalo higni 12 mano koro lop ng'ano. Maonge yo moro madidare. Ok inyal dare. Mana kapo ni biro biwacho na a ng'ani nodak kae to ne wanyise ga ni a ma en lop kwarwa. Ma lopwa. Koro ok nodak peacefully. Nong'eyo ni mano lop ng'ato. To ka nuwene bokawo kaka mare bokalo higni 12 mano koro chik nitie miluongo kanyo ni adverse possession. Koro mano lope. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo ma osebet kochando nyikwa Ramogi Ajwang' kendo nitie samo nyakwa Ramogi momako modakie en gi kihondko ni dhi dare. Iwinjo kokil wacho ni chik sirikal wacho ni kama isedakie higni 12 ma onge kata ng'at magwindi ga kanyo ni wuog, mano koro lopi. Okil lope go aneno ka jomoko iwacho ni pidhie yath, yath ni tiende en gang'o? Pidhie yath. Pidhie yath. Matiende ni yath ni nyalo konyi king'iyo higni ma yadhni ne en kanyo kapok oginene. Gima ne irango Nirango jodongo ma kata sani pod mano e gima pod irango. Joma osedak kanyo misebedo kidakgo to biro wacho ni ang'ani osebedo jiranda sani koro higni 20. Kuma wasewinje koko ni jogi laro lowo ka podi onge. Koro gin ma gibiro to giwuoyo e doho. To ama inyalo kata wacho ni eri kata mana yath no be mano ka inyalo wacho ng'ato nyalo biro to wacho ni yadhni irango ikelo kata tinde court gi joma iluongo ni expert witnesses gin joneno ma mariek. Koro wacho ni yadhni karange en higni 20. To ka jogi wacho adier ni yadhni ng'ani ema nopidho ka to kara ng'ani osedak ka higni higni gi te. Koro inyalo prove case machal kamano gi yore mang'eny kata yath no nyalo tiyo. Kil kanyo to ang'e ni chando nyikwa Ramogi mang' nyakwa Ramogi Ajwang' sama ang' watieko inyalo bet gi kalam ka penjo no dwa chandi to ilerno okil nikech wach lowo to chendo e piny Ramogi Ajwang'. Okil adwa ni ichak ichwal ne nyikwa Ramogi Ajwang' ji mang'eny ma ka nyiewo lowo ti tin e piny Ramogi Ajwang' ka. Koro iyudo ka ng'ato dwa nyiewo lowo to odhi mana gi ngima moko machon no omiye gimoro matin kendo chieng' moro ji chiwo ma ji kondikre. Ere ber ma ng'ato yudo ka okalo kuom okil e ndiko lowo e nyiewo lowo? Wach lowo sani e anyuola sani wach lowo osebiro matek. To kata cases mag lowo kata mana e gweng' sani ng'eny kabisa. Kaka sani kirango wik ma koro wachako ni, adhi bet bondo wigni te gi cases mag lowo. Nikech sani cases mag lowo ng'eny. Iyudo ka ji ng'ato winjore gi wadgi ni lobni iusona. Kuma gindikore gi okil onge. En okawo silinge moro 200,000, 100,000, 300 ochiwo. Gidhi gipimo lowo. Bang' ndalo moko kata higni moko 2, 3, 4, 5 weche owuok. Ipenje ni to ara wachnwa kaka ninyiewo lowo ni. Ere gima nyiso ni inyiewo lowo? An namiye dhok. An namiye pesa. Gikone ni court dhi wacho ni lobni ok mari. Mano pesi oselal, lobi ne bolal. Koro yo gi chik masani, chon ing'e ni ji ne dhi ka chief. Chief mane inyalo dhiye be seche moko ninyiewo lowo bang'e chief Nyasaye oseomo. Koro idong' gi ionge janeno. Lowo masani kinyiewo kata obed mana lowo minyiewo 50,000. Penjri en to 50,000 ni. Ang'o mamona golo kata 1,000 moro matin kanyo kata 3,000 5,000 moro. Imi okil ma in ing'eyo ma in go machiegni ondikni barua mar winjruok kaka uwinjore. Nikech barua no chieng' michopo go e court, ni mae e gima nyiso ni anyiewo lowo to ng'ani nogo sei ka bowacho ni mae ouso lowo. Court ka gino to case mar ng'ano iwito to lobno dong' mari. Okil kama ikelo no nyikwa Ramogi ong'e ga ni ng'ama iluongo ni okil ni kata lawyer en ng'at ma mi pesa mang'eny kabisa eka losni gimoro. Lere nyikwa Ramogi ni to adiera ka ng'ato dwaro okil en gana pesa maduong' kose gigi en ga nade? Okil apani chon okil ing'e ni gweng' kucha ji paro ni okil en ng'at moro ma pesa kidhi donjo e ofise to koro iwuok oko ka kineno ng'ama orumo nyaka higa manyien. Ok en kamano. Okil en dhano kendo wan joma winjo ywak. Nitie kata cases mwatimo ma ng'ato biro bowacho ni adier be kaka ibet kumibetie gi chuny ma in go ineno ni pesa ma en go no emikawo. To nitie nyaka joma biro ni ma case moro ohinyogi ma osekele e mbeleni ma kiduogo irango tipenjori ne bed ni in in kuma intiere no ditimo nang'o. Koro ineno ne kata huruma tiwacho ni we atimni gini nono chieng' moro nopari kata Nyasaye biro gwedhi. Koro okil en ng'ama iwuoyo go awuoya. Jowa owe luoro okil. Erokamano nyakwar tawo akia ni inyalo chwale kanyo nikech kama okil temo kelo no ochando nyikwa Ramogi ahinya. E wach mar ne giparo ni okil en ng'ama kawo pesa mang'eny. Ing'e ni chi piny luo ka ng'ato owinjo ga ni ng'ani omako okil to owuoro ni ng'ano ogolo te. Wuod Nyakabilo mano apimo gi kit Ramogi Ajwang' kaka niyalo lowo. Nitiere mana jok maricho nyaka iyud e kind oganda. Kaka okinde inyalo nwang'o mohero pesa ma en pesa kapok oyudo to kata case ni ok odwa winjo. Bende samoro mok ichulo to bende kendo odhi ondhogi. Kod ng'at muyalo go cha bende odhi okawo pesa kuome koro case ni Oketho aketha. Mago ne nitie kata kinde machon kapod jarachar ok odonjo, loch nanga pok odonjo e pinywa mar Luowa ka. Jodongo machon moko ne nitie mane iluongo ni jodonga ich. Jodonga ich gi ne gin joma yalo lowo e yor mahati. Ma kane osemigi kuon gi gweno gichiemo gi yieng'. To koro gin giwacho mana ni ng'ane to chega chi. Eh, en kata na kuon go onge momiwa. Wakaw lowoni wamimna ng'ane mano e ng'at mong'eyo iwa kuma iwa nitie. Mago e jodonga ich muwinji piny luo miwacho ni ma ne ni ng'ane gini mago gin ga jodonga ich. Jok ma igi oloki ma en ka koseyieng' to ng'ama omiyo yieng' cha ema en ong'ado kes ni ng'ano e ng'ama ber. Koro mano e kaka wach mar pesa ma jomoko paro ni okinde duto ohero pesa ni kiongo pesa to okil dak yali. Mano chalo kata kaka chon mane kionge gi chiemo mibiro dhi miyo jodongo mang'ado bura. Ni to jodongo biro dhi miyo ng'at mogolo chiemo ka. To jodongo mariek machon ne nitie mane ne wach chiemo no bende ne ok mi ong'ad bura e yo moro mok owinjore. Nong'ado bura kaluwore gi kaka owinjo kaka kes en. Omiyo kata mana sani okil giri nitiere kaka okil Odinga wan kod kae wuod Sakwa koa. En kichopo e mbele ne to wach adier wek dhi kuro kiywagri to pesa kara in go. Dhi adhiya tiwuo kode mondo uwinjru ni to en ang'o minyalo chule mondo mi oyali. Omiyo kitwa mag jodongo kaka ne yalo maka ne koro e koti kinde ka. Koro e kinde ma sani gi remb joka be pod nitie. Nitie okinde ma gin mana nyikwa jok manene jodonga ich ka. Koro okinde go bende chamo mana gik mane wegegi chamo ema gichamo sani. To ma okinde mane wegegi ng'ado bura e yo mokwe bende ineno ka tiyo maler kendo ok cham pesa mar ng'ato to ok oyaloni. To bende ok oyak pesa kuom ng'at modhi yaloni. Okawo mana mowinjre kode to ka onge ng'ano onge gi pesa ruok to kes to thung'o ng'ano to okil yala yala. Koro chieng' moro Nyasaye ema nogwedhe. Erokamano nyakwa Tawo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Okil adwa ni le nitie nyikwa Ramogi wadogi chien. Nitie nyikwa Ramogi mathoth ma ywak. Ng'ato nonyiewo lowo kata siling 200,000 300,000 to ng'ama ne ousone nolokre. Ni koro oyudo ng'a osechule to ng'ato oduogo olokre ne ni koro oyudo ng'ama dimiye lowo no gi siling 700,000. Kanyo chik wacho nang'o? Ing'e ni chik mar lowo sama ji ariyo obet piny kata ji adek obet piny winjore e bech lowo kaka iuse. Chik kot wacho ni mano winjruok mar ji ariyogo. Koro kaka uwinjore cha, e kaka kot kudhi doho to koro doho dhi luwo. Koro emomiyo sama ikawo lowo to winjore to idware ni ikete e karatas, indike. Koro ibedo gi kuonde moko kanyo mandiko ni mawacho kata ni asemiyi 200,000 iusona lowo. Chieng' moro ka bang' higni 1 2 ibukori ni idwaro lopi, wabro rango ni ang'o masetimo e lobno to gin pesa adi tibro chula plus ma iriwo gi pes lowo mane inyiewo cha. Alafu koro iketo kendo gimoro kanyo nitie miluongo ni interest. Mago te kondik. So long, bora nondikgi to en kes ma ok inyal weyi oko. Lakini ka ikawe to onge gima indikori chieng' moro ng'ano duogo. Ing'e ni kata mondi inyis jogi, inyis kata doho ni a lobni en mari, ibiro penji ni to ere gima nyiso ni en mari. Onyalo nyala duogo kata bang' higni 10. To wacho na an akia ka ng'ato ni loka to pesa to nimiye kata dhok. Mano lopi olal. Omiyo wacho ni gimoro ma inyiewo lowo ma ok ondik gi onge kumondikirie ma okil ondiko ni gimoro manyiso kaka lobno nyiewo gik mowinjore te en gima onego jowa werego. Erokamano okil. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo winjre, wawuoyo e wach mar lowo. Tawinjo ka okil temo lero. Nitie jowa moko ma iyudo kowito kata siling 300,000 e lowo ni nochiwo ga matin tin. Awinjo ka okil wacho ni kidwa nyiewo lowo to okil nitie uketre andika e nyim okil. To okil samoro nitie nyikwa Ramogi ma be dwa dhi nyiewo lowo sani. To samoro en gi nus milionde moro kata en gi silinge moro 50,000. To koro oluor ni nokil ni kiluongo ni undikre to okil nyalo kawo pesa no te. Kanyo utimo ga nade? Ing'eyo ni kata wan wabende kaluwore gi gima idwa timo en winjruok. Kata kuwinjore ni idwa nyiewo lowo, idwa nyiewe kata 800,000. To winjore ni iboga miyo ng'ani 100,000 dwe ka dwe. Inyalo winjori gi okil no be, to koro dwe ka dwe be imiye gire moro matin. Ok obi kwayi te, ng'eny jowa ng'eny jowa ok gin joma bro kwayi te ka en gima idwa chulo nus nus kamano. Koro iwinjori awinja gi okil tinyise na ewi 800,000 ni, kichaja pesa ma kama, kara be sama amiyi ng'acha 100,000 e dwe ka dwe, iba miyi mari ni, to en gima undikore to mondo omiyo ng'ato ka ng'ato obed ni kare olos maber mondo weche kik duogi e mbele. Erokamano okil. Kwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo, abila ka tichwa en puonjo nyikwa Ramogi to wach lowo aneno ka ji ywak. Ageno ni nitie gimo ma okil owacho kanyo. Nitie jowa moko ma be sani osebuogi ni bana lowo no adwa miyo ng'ato pesa iduokoni. To awinjo ka okil wacho kanyo ni kane undikre e nyim okil, inyiewo lowo siling 300,000, tisebet e lowo no higni moko kata 4 to wuon go kodwa lokre. Okil wacho kanyo ni ibiro ng'i tich misetiyo kanyo to interest mar pesa ja bende ing'iyo. Ma kane en 300,000 to ng'acha dwa use kendo 500,000 to diyud ka in kendo ibandho ng'ano 600,000 bu ng'ano ringa ringa. Kanyo watieko. Kapok wadhi kuom nyakwatao, awinjo kimulo gimoro e wach mar lowo ka, ni chon kane chife ndiko winjruok to matiende ni chal ni sani chife ok ndike to sani ma koro chife soko lakgi ni wach mar lowo ni matek. Chik ok oyie ni chief ouse, obedie janeno. Ing'eyo gima nyalo konyi ka koro bura owuok gi wach lowo en gima nondik, gima iluongo ni sale agreement gi dho kisungu. To nondike gi ng'a? Ondike gi okil, bokil nigi signature ne kanyo, seine ni kanyo, rubber stamp ne be ni kanyo. Koro chief gima chief konyogo, ni chief bedo witness, obedo janeno. Ni kane Okinja Makambo nyiewo lowo gi Nyakwar Tao, naneno, tabe rubber stamp na ni kanyo, to nangoye nyaka sei. Koro en obedo janeno. Lakini kosebedo janeno to okil ema osendiko gicha, to kokayo botere e court bi kes ochak. Doho dhi penjo mana okil. To jogi nondikre gini mbele ni. Bas, kes no rumo kamano nikech okil en gima kisungu luongo ni officer of the court. En officer mar doho kanyo. Koro doho winje molo ng'ato ang'ata. Nikech en gi duty e doho kanyo. To kapok adhi ir nyakwatao, nikech nyakwatao be wan ga go kama nyikwa Ramogi osewuoyo go mathoth. In iwendo sama okinyi ok wanyal yudo. Chief gi bende sama iuso lowo kato en ga gi percentage ne mama buogo jogi. Ing'e ni lowo ni kiuse siling 700,000 to 100 mara. Chik wacho ga ang'o ka nikech kwa Ramogi ineno kowuok oko mar gineno ofis mar chief giguonyo wigi. Wamiyi adi. Lere nyikwa Ramogi ni chief ni bende ga ratiro ni gire nitie ma nyaka miye ka. Ratiro ma ni kanyo i chik to onge. To mana kaka awacho, winjruok maru. Mana kaka ineno ka in gi lowo, ti imanyo ng'ato, ng'ama koro kisungu luongo ni agent, mo ema okeloni janyiepo. En to kendo kapo ni ne undikore kode, to en to kendo chik oyiene ni nyaka imiye gimoro nikech en mokeloni. Lakini chief to en hero mari. Kituone kumoterie onge be makata kobiro bobuogi dalani kanyo gokinyi tiringa ringa kode ka polis nikech oonge ratiro kanyo. Inyalo anyala miye ni chunyi ler koro iuso lowo ipogo pesa. Erokamano nyakwatao kapok abiro iri kwa penjo okil penjo mogik. Okil nikech aneno ka sa be ng'adowa. Wagogi ni be ti wayudo ni imiyo lowo. Ma nitie nyaka deye moko ma koro wuok kuma notede koro eto dhi thurgi ni an kuma tede ni lowo tin to thurwa lowo duong'. Odhi laro lowo ni nyikwaye. Chik ni wacho ga nang'o chik mamiyo wagogi ni lowo? Chik sani olere maler ni ng'ama miyo nigi ratiro mar yudo lowo mar wuon-gi gi mar jaode. Koro kapo ni migogo ok migogo, Ng'ama chuore nosetho. Koro owete chuore koro dwa maye lowo. Kodhi doho omanyo okil. Lobno en mare, en ema onyalo pogo jogo. Mano lope. To i dalagi kuma notede cha, be en gi ratiro mar lowo. Mana ka en ma koro owinjore gi jodalagi gowetene na anto kuma tede kocha osemiya moromo. Koro dalawa ni to awe ne owetena. Boweyo to mano to onge wach. Lakini koduogo nodwaro to nyaka miye. To kok oduogo nyithinde nyalo dhi ni wan Ah, nyithinde ok nyal dhi. Wadwa lop mama wa kanira ka. Nyithinde ok nyal dhi. En men gi ratiro ma direct. Nyithinde unless en moduog to kaw to pog ne nyithinde. But nyithindo ok nyal wuok kucha ni koro biro kanegi. Ni gidwaro lowo, mano ok nyalre. Gionge ratiro. Nyakwata inyalo chwale kanyo ka watieko. Wuod Nyakabilo, ing'eyo ni ratiro ne Ramogi Ajwang' ok oketo ni nyaka ng'ama gogo bedgo e lowo. To ne ni miye mana ihero mar jodalagi kaluwore kod chandruok mone ka en kod okatedo kuma ne nodhiye. Nikech en onyalo dhi katedo to chuore chande gidak go maber to chuore en ng'at ma ok nonwang'o lowo kuma nene onyuole cha. Kata mana kaka ma wasewacho ni ng'ato en kimirwa to koro oriembe kuma nene min odhi kode tedo. Koro ok oyudo kama nitiere wuon mare mane onyuole. To osekendo. Koro min chiege, wuon chiege nyalo wacho ni nyare ni osiepni nobi ane uru mondo ane kaka anyalo pogonu kamoro udagie. Ma wagogni ne noger kamano. To ratiro ni to mano to ma loch nanga ma ema koro oketo ne migogo ni kod ratiro. Kama ok awinjo maler ma kian okil bende an pod nomed mana wacho ni ng'at mane odhi tedo chon ma en nadayo moti. En bende ratiro ni ma sani iwacho ni omiye thuolo mar duogo kogumbo godunga ne en koro duogo dwaro lowo. Kose gini en ratich ng'at ma nyo pok odhi tedo to koro omiye lowo kapok odhi tedo. Bose koro kodhi ka tedo kucha to odhiga ka en ga gi lowo thurgi ku. Keche kanyo ema ok ane ka ok opim yo makare. Sa aneno korumo to adwa ni pim ni nyikwa Ramogi kanyo to nyakwa Ramogi penjo mag lowo thoth inyalo bet gi kalam okil bro we namba ne tinyalo penje. Ing'e ni Dayo maduogo godunga ni lowo. Ratiro mar lowo mar mar ng'ama miyo en ratiro samipoge cha, samipogo lobno. Ka samipoge no nyathine no en dayo to en gi ratiro. To ka nopoge higni 20 to ok onyal duogo. Ok onyal wacho na lowo nopog higa higni 15 mokalo to an ok nomiya mara koro aduogo. Ing'e ni kanyo kotimo samoro nitie puothe ma mine puro koro duogi ma mine. Ing'e ni kanyo kotimo kamano koduogo bang' higni go to aduoki kuma wacho ni in ng'ama osebet lowo higni 12 gi mbele ok inyal maye lowo. Koro ratiro en mana sama ipoge no gi higni matin man mbele ne kanyo no. Bang' kanyo to ok onyal duogo. Erokamano okil. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo moloyo kin mgogo ni kiwinjo ni ipoge to wuog awuoga. Kaka winjo godunga. Iring aringa idhi idhi yud mari. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber. Nyakwa Tao Kogot wach ma ditiekgo kapok okil omiyo nyikwa Ramogi namba. Wuod Nyakabilo katieko tanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni wach ma kimirwa mane wawuoye cha. Wach ma kimirwa no gino en juogi ok en gima ikawo mayot nikech remo mar dhano nitiere gik ma chike mag oganda wuoye ma omako juogi manyalo rocho piny mar anyuola ma jogo nitie. Nitie gik ma wacho ni gikeni ma ok nyal wen ng'at ma ok en remb dalano nikech ok onyal rito gigo eko. Ng'at ma machal kamano en ng'at ma chopo kama joluo go ngero ni koro remo pek ni pi ma inwang'o ka weche moko nendo omako jodalano weche matek mokadho to en koro inwang'o ka kanyo owe yo mayot kabisa ni gino koro mondo otimre atima nikech mano ok rembe onge remo makaye kanyo. Nitie sama koro rembi wuon wuon kayi ma koro ok inyal ringo. Weche obiro matek ma ok iring koro utho kanyakla nikech un remb jo, jo, jo ng'ato achiel. To remo ma ok maru nyaka iwinj ka pingou. Mano ema awego nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano nyakwata. Okil wach ma diwego nyikwa Ramogi wach malong'o nikech ochando nyikwa Ramogi Ajwang'. Kae to namba gi bende nambani bende megi. Nyikwa Ramogi kwach bwa kwawo ni okil en ng'ama odich koro simu ok ogo otieno sani. Ma en en otieno nyaka piny ru. Irito kiny ka piny oru tigocho kok iyude tibiro gocho bang'e kata ioro message nikech samoro en e court. Wach ma in go mogik. Mano adier. Weche lowo ng'eny ok wanyal wacho bwatiek sani. Cases mag lowo be ng'eny. Gik mathago ji e lowo be ng'eny. O namba na en 0720 516 212. To kigochona, gochna gocha dichiel. Kokamako to abro gocho. To amiyi aweya message to abro gochoni. Samoro nitie jomoko ma be ni Nairobi kama wach nochando, kany ma ginyalo yudi. O wan kuma iluongo ni Uchumi House. Uchumi House ni chuny town Aga Khan Walk. Floor mar aboro. Kichopo kanyo tigonaga simu boyudo e ofis kanyo. Erokamano okil. Nuo nigi namba no samoro ok giwinjo maber. Namba en 0720 516 212. Erokamano okil. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber. A antie ka kod okil mar juogi kod okil mar sirikal kendo wawuoyo e weche lowo ma kapo ni nitie wach moro machandi kik pesa ni lal e lowo kata kik ibed gi chandruok e wach mar lowo, okil nitie ka owe namba ne onyalo konyi e ratich. Kwatawo wach ma idwa chwalo. Awacho ni somie namba ma min Alego cha nikech aneno ka ji gochonaga mang'eny mapenja mana namba no sate sate ni orna namba orna namba. Koro nanyisogi ni gichik ga itgi sa chenro. Namba no inyalo ga som. Koro giik kalam tiwache mos kik iwache piyo piyo. Tamogi ga ndiko duto. Okil sama iwacho no ibe nuo nigi namba ni kendo. Okil onuo namba ne to namba ma min Alego to isom ne jogo mos mondo giwinj. Aneno kicha gikawo kalam gidwa ndiko. Namba na en 0720 516 212. Erokamano nyikwa Ramogi, ka nitie chandruok machandi e weche mege lowo kidwaro mar okil ochiwo, to aneno ka nyakwata dwaro namba min Alego en jal mane waseyudo ni gilony e yore mege mine mosewuotho e osuptal ma ich nyuol chando. Wayudo ka mine dwokonwa ripot ni giyudo konyruok to gi manyasi maluo machon cha. Kendo nye wayudo kata ne entie kata gi manyasi machungo teko mar dichuo kiywak ni teko mari mar dipo ni piny. Kanyo bende en go. Namba ne en 0726 53 78 46. Some mos ratego. 0726 0726 53 78 46 0726 53 78 46 Min Alego. Ero uru kamano nyikwa Ramogi nyaka kendo warom e chenro machielo. Ma ta chenro ni en Okinja Makambo jaote juogi. Ero uru kamano. Okili bi chak iduogie. Abo duogo. Kendo nyikwa Ramogi ka nigi penjo nyalo oro ibiro duoko. Gwang' lelo nyakwaro wino Odhoge tinda wera mina ogwang' thumo thaga Abuko biero nyaimbo karamogi.